Machiegni kendo meno kang mogik mabende koro wadhiro thor wach mabende wantiere godo ote asomana mapiyo piyo bang'e to koro awinj paro mabende ibiro bed kichunwa gi Wilikister gi Teriana mabende antiere godo e studio. Mana mapiyo piyo kasomo ote nikech wadong' gi dakika matin ne 15 mar tieko twak makama. Ongena Elias iwacho ni mokwongo dhiala na nyiga ariyo. Iwacho ni Jonel Melvin kod Hilda Florence twak mikelo ni ber Yawuoi. Ngima nyithindo manyiri osebed kithiro kod oganda mathoth e kinde mosekalo. Kata kamano, sani piny ochiew ma nyathi manyako e taya e familia. Omiyo oganda nyaka koro ng'e ni ngima nyathi manyako oriti moloyo e yor somo kod talanta mamoko. Kendo nyaka to wang'e ni nyathi manyako rom gi nyathi mawuoyi sani kendo onge pogruok e kindegi. Erouru kamano ahinya. Kendo erokamano ahinya ne nyithindo ma yawuoyi mabende oronwa ote okinyi ma kawuono. Injinia Lazaro iwacho ni kik wabagwa nyithindo machuo sama wapuonjo nyithindo manyiri. Mano timo zero work. Nyaka nyithindo machuo bende bed present sami puonjo nyithindo manyiri maisha mondo ging'e ratiro mar nyiri. Geno maro ni nyithindo ma yawuoyi bende neno chenro okinyi ma kawuono. Ote machielo Ferdinand Onyango iwacho ni the boy child is neglected. Dwarore ni mondo nyithindo manyiri oyud kwe kendo gibed maonge luoro to nyathi mawuoyi bende nyaka puonj ritore kendo rito nyathi ratiro manyako. Ka waweyo nyathi mawuoyi to timbe maricho kaka tiyo gi yedhe mamero ji ka gisemer to kata nyathi manyako ni hatari. Iwacho ni nyingi Ferdinand Onyango kintiere kaunti ma Homa Bay. Ote maliwa ahinya. Atie kanyo gi ote mar Sindi kiwuok e kaunti ma Siaya. Iwacho ni ineno wayo makare sirikal mondo duok piny nengo mago mag pads mago taulo mag ria mabende sani wacho ni nengo ni mane siling 80. Magin moko kuom achiedh nade mabende nyithindo manyiri kadha. Hinya taulo mar ria dwe ka dwe nyithindo manyiri bende neno malo. Taulo mag ria bende samoro yudo ka nengo gi bende medo hinya kinde mabende pek mar uchumi nitiere. Wilikister paro mopogore mabende nitiere godo kapok awinjo paro mano mar Rose mabina ntiere godo e studio. In mana pachi mapiyo piyo kapok awinjo pach Teri. Erokamano Sharon. Mokwongo wago erokamano ni feedbacks mwayudo. Moso mowuok kuom yawuotwago. Kech en very encouraging. Gine chenro. To kaber awinjo pach Lazaro gi pach Onyango. Nyithindo ma yawuoyi be kanitie twak. Tendo beni keto gi nywako gi kanyakla achiel gi nyithindo manyiri mondo mwawinj pach nyathi manyako to winjo pach nyathi mawuoyi. Tekwa bet piny to wang'iyo to mane mwaketo kanye. Kech nyithindo manyiri gi ng'eny ratich gi chocho gi joma chuo. To ka nyithindo mawuoyi bedo advocates ne ratiro ma nyathi manyako yie mondagon gi erokamano. Moloyo duto nyathi manyako moa Migori onego wa encourage nyithindo ilago to nurture talents mag nyithindo manyiri. Yiena monda congratulate on such a day. To nyithindo manyiri duto odiochieng' ma kawuono ni yie mondo gikaw poch gi pak kuoma kaka achiel kuom jokedo mag ratiro mag nyithindo. Kendo aneno kaka ne gi respond to penjo mane miyogi gi Joja oko, Joma, Millicent. Yiena mondo agon gi erokamano. Sharon, adieri mani duk. Wan kaka jonyuol. Wan kaka jorit nyithindo. Nyaka wadog back to drawboard. Mondo miwa achieve goals mag nyithindo manyiri. Nono to wadhi aye gi rach. Undik pod ok ochamo piny. Nyithindwa gi nyaka wamanygi mwaduogi e line. Erokamano ahinya nyithindo mabende wacho nyaka wamany mar mondo mi oduokgi e line. Ang'eni bende nitiere nyithindo mamoko mabende samoro osepodho. Wacho ni samoro gisemako iye ma ohiu kaka ginyalo dok e sikul. Mago mabende samoro kata mana oseboth ma samoro gisemakore mana tuoche mopogore kaka inyalo duokgi e line. Mago duto te wabiro bedo kwa lose. Ang'eni Teri nang'adi kinde mabende nwadhi ir Joma. Niwacho